e piem mar SOYA Awards mane ochwal kinde mokalo. Piem mar SOYA Awards noyudo sir mar omenda maromo milion 6 kowuok kuom kembe gi bede migepe mag sirikal e nyasi manotelie gi jachak piem makama Paul Tergat. Nyasi no nochakore gi thuolo mar chiwo kata ywago jong'wech ma bende owito ngimagi Kelvin Kiptum kaachiel kod Henry Rono ma gin moko kuom jogo ma ibiro dhial e nyasi ma tarik 1. Tergat bende olero ni kidieny mar sikunde motimo maber higa mar 2023 biro duogo bang' ka oyweyo e ndalo mag korona. As a country, the role and contributions of our athletes to every facet of our national life need no emphasis. What, in fact, we should be asking ourselves should be, what and how much have we done for this great sportsmen that we have? I've been traveling around the world for many years, putting on those shoes as an elite athlete, but I want to assure you that everywhere that you go, because of what our sportsmen are doing, I believe our sportsmen are our national